Time nade? Nikech samoro kaka engineer Opere Nyaroya wacho ni wan be wan gi tiegruok mong'ith kae, lakini koso wan gima thago en mibadhi. Ni ng'ato ok dhi e sikundno, odhi okawo license to en owuok ochomo kuma ochomo. Jo Qatar to time nade momiyo ng'ato ka ng'ato ok nyal yudo lesen nyaka oti mana matek? E piny ma wantie ni, gichako gi wang'. Kifail, kiremo penj mar wang' to ok inyal yieni. Kiwuok e wang' tidhi e theory. Ok kaka wan ka wabiro to ni isiemoni adek ang'wen ni ing'eyo tisudo. Nyaka ing'e science te. Kiremo achiel, dong' kanyo. Nyaka chieng' ing'egi. Iwuok kanyo, tidonje practical, riembo mtoka. Ikwano ni seche. Ka iwuok Kenya ka in gi license ting'e riembo, ibro miyi seche 60 pile pile kipuonji. Traffic department ema run skunde maka. An kaka japuonj, ariembo mtoka sama aonge tich. Katimo mistake, katimo makosa, imaya lesson mara. Kiriembo mtoka mar gia, inyalo riembo automatic. Kiriembo automatic, ok inyal riembo mtoka mar gia. Kikalo taya makwar, ibro chulo siling 6,000 maka. Siling 6,000 maka en pesa mahawo siling 300,000. Ibro chule. Ok anirom gi polis e ndara, ok anirom gi authorities kaka NTSA e ndara. Kamera tiyo, kama koso oyudi to maki. Kiyudo masira e ndara, kata ni gwaro mtok ng'ato, girango kamera. Bas iduoki e klas. In gi license lakini idine. Iduoki e klas seche 40. Ikalo, itimo penj manyien. Ikalo, imiyi. Koro iyudo ka puonj ma gichiwo ka en puonj matut. To awacho niya, kaka engineer owacho ni watemo, Kenya temo. Kinde mag mpira mar adhula kane itimo Qatar ka, apuonjo jo Kenya 3,600. Ka giduogo limbe Kenya, ok ginyal riembo Kenya nikech kalure gi puonj mwamiyogi ka, gineno dhoudi mayawo masira. Iyudo ka kiriembo e pinje maoko gi, kiduogo riembo Kenya to tami, tami. Tami kabisa nikech marwa en lweny, wan e paw lweny, ok wan e paw ndara. Temo miyudo ka janyuol wuok gokinyi, onyiso nyathine ni ang' nakelni rabolo godhiambo, ok oduog, mtoka nogweye, ok oduog, otho. Iyudo ka masira pod medo makowa. To injinia an mana gi kwayo achiel. Wawek wacho ni pod wan mabor. An aja Kenya, ok an kenda ka. Wang'eny. Waseyudo somo matut. Ma ka wanyalo duogo bamiwa thuolo. Erouru kamano Joramogi nikech koro un umiya thuolo e kinde mang'eny takelo somo makonyo ji nono. Koro injinia an mana gi kwayo. SACCOs ng'eny Kenya. Nyalo design program ma wanyalo chopo nigi nikech Nyasaye nyo oyawonwa dhoot, oketwa e okang' mamalo, an oketa e okang' mamalo zaidi e pinje maoko gi kochopo e weche mag rito apaya, e puonj. A design syllabuses, atimo gigi duto. Jo Kenya ng'eny manyalo timo gigi. Rwakuru ji duto manigi chuny mar puonjo. Iyudo ka nitie tenge adek. Wawacho ni makosa mar ng'ama dhano, human error. Waduogo wawacho ni environmental error. To waduogo wawacho ni mechanical error. Trevor, we anyisie gimoro ka, ni e piny ma wantie ni, Ka mtoki okethre, abiro ni kane e garage. Ka mtoki okethre, ok nyal losnigo e garage. Kionge gima waluongo ni report mar polis. Nyaka idhi ka polis biwach ni mtoka engine mare chwero mo. Gindiko ni tichulo 4,000. Bas tidhi e garage tilose. Kitieko tidok ka polis to giwacho ni ah, oselose. Sira moro amora nyalo yudara to bed ni Aneno ka en engine ma nyadhi loso garage no iloro. Ok wawinji maler mogik no ilal matin. Iwacho ni ang'o motimore kose kosemi report isedhi e garage ichak idok ir polis mondo inyisgi ni koro oselos mtoka. Kaeto Ka masira moro amora nyalo maka e ndara to gichako timo nonro gi garage. Nolose, ne giketo sahi, nolose nadi? Koyudre ni ajali momaka no owuok nikech gino, imakogi, itweyogi, to garage no iloro. Nyisi gimomiyo e higni 8 ji 124 kende mosetho e pinyni. Wan ibro gweyo diel, ibro gweyo guok, idonjo adonja e garage moro amora, ithedho ni mtoki, idonjo e ndara. Ok obedo certified. Nitie gik ma waluongo ni environmental factors. Ka koth chwe, nitie speed mok inyal riembo. Ka yamo ng'eny, nitie speed mok inyal riembo. Kong'weng'o nitie, nitie speed, nitie nderni mok inyal tiyogo. Iyudo ka masira mang'eny mamakowa sani omakowa gi nyithi skul gi jo trailer. Nitie seche ma trailer ok ring e ndache ka. Gin gi nderni gi. Nitie seche ma nyithindo dhi e skul ok iyud lori e ndara. Mana mtokni matindo gi matero nyithindo e skul. Gigi duto wan jo Kenya mochokre ka ema nondiko gi piny. Serikal maka oketogi into enforcement to gitiyo. Wanyalo timo maber dala. Erokamano Trevor. Orwakare ang'o ma